Aya, mchigi nyakora mkijua mwantire kaya TWAK maramba koromo koro chako sani no koni kanyo ni lakteche waye jochiw thieth mamoko bende koro ka lieko ni ng'anyo datimore. Ng'anyo ni dhi timore nang'o kanye e yo machalo nade. Arwakni machiegni odiochieng' ma kawuono ka warango kanyo ni ma en ng'anyo mag jochiw thieth e kinde ma bende chopo kar kae otieno manyoro ne wayudo ote kowuok kanyo kuom Secretary General kata jagoro maduong' mano mar riwruok mag nurses e piny Kenya mano Seth Panyako bende koro wacho kanyo ni jochiw thieth go mago magin nurses bende koro twak kod sirkal kendo koro ka pono ni nitiere ng'anyo monego bed ni chako odiochieng' makiny tarik 14 ng'anyo ma kamano onge tiende nang'o ka okini ma kawuono wantiere kodi kachiel mondo mi wago ane mbaka ni antiere kaya kod jalup jagoro maduong' e wechego mago mag thieth kata riwruok mag dakteche kod kachiel koda kamago bende mag lakteche mamoko iwacho gin NKMPDU odakono okinyi ma kawuono ni gin to chung' margi en mane mano kotene kod wechegi mag ng'anyo to chal mar thieth e counties bende wadago tarubin kendo warangi ere kaka inyalo bergi mano e odiochieng' ma kono twak madabedo godo wayao ni line mag simu ibed kodo nyaka giko antiere kaya kod daktari Dennis Miskellah oyawre kendo machiegni Ramogi tiyo daktari. Kamano oyawre ahinya. Ichiyo nade? Achiyo maber. Okinyi ma kawuono wadaloso weche mag ng'anyo mag jochiw thieth. Jochiw thieth gi ng'anyo nang'o to bende kata ka nurses wuok e weche mag ng'anyo pod uwinjo ni utegno mar dhi nyime kode koso pod un gi thuolo mar twak kod piny owacho ni. Kamano. Ng'anyo en gima ni ratiro mar jatich moro amora seche ma wuoyo e kind jatich gi wuon tich ok dhi maber to jatich oyiene mondo ong'any kamane onyalo miyo wuon tich bed piny kata sirkal bed piny mago kode mbaka. Omiyo seche ma riwruoge mag jotich kodhi e ng'anyo kata ka jotich odhi e ng'anyo onge rach moro amora ema ni en wake up call mar employer mondo bi go mbaka. To kane jothieth doctors, nurses, clinicians noketo notice ni wadhi e ng'anyo mar piny Kenya kae ni en because nitie weche mane ni sirkal timo mane ok otimo. Nurses ne nigi wechegi, clinicians bende nigi wechegi. To kaka KMPDU wabende nitie weche mane wawacho ni nyaka ne bed sorted. One of them en weche mag CBA man wakete kokwa 2017 collective bargaining agreement mane union mag dakteche obet piny gi sirkal ma sirkal owacho sirkande mag gwenge gi mag national ni wabo timo kama nyaka nitie weche mane ochopo kata mag pesa mane onego gimedowa to higni 6 higni 7 mosekadho koro pok gitimo. Mane watero gi court ma od bura bong'ado ni jogi oketho negi ratiro margi gini kane ukete koko nutimo negi onego utim negi to pok gitimo mano. Emomiyo kane koro weche moko dugo timre mane medo wang'o iwa e counties ka county ma Nakuru mane odhi oriembo jotich mag thieth 500 without any procedure. Counties ma kaka Mega mane kata yedhe ma jotuo nitie onge. Machakos, Kenyatta Hospital mago koro mane specific areas mane koro medo wang'o iwa ni jogi gisero choratiro marwa kaka jotich to pod gimedo kosoro bende. Koro mane ni kanyo giyal bet piny mondo gigo kodwa mbaka to wadhi pull out at least for some of those few counties. Kapod watemo ng'iyo ni to can they then chiew mondo wabed piny kata kok da winjo wach to wasko luong national strike koro. Moko en thuolo mokwongo mluonge ng'anyo ma kama. Ng'anyo mogik mane oganda oneno pacho kae man luong kuom dakteche ponono office mari pod onge kar kanyo. Januari mana higa ma wantiere ni koromo kanyo tarik 6 nonego bed ni uchako ng'anyo. Gigo manoywake maduong' ahinya mantiere kar kanyo ne en wechego mago mag CBA maru ma higa mar 2017 2021 nyaka sani wacho ni mano pok ochop kare. Thuolo mano nego bed ni ikete tim cha nikech wacho ni sano komi thuolo mar bedo kacha wacho mano thuolo mag higni 4 ka intiere kar kanyo 2017 nyaka 2021. Nyaka sani content man intiere kacha ema pod utiyogo sani mondo mi ubagen ko useloso bagen measures moko ma pono oganda mamoko pok ong'eyo. Kuom chike mag piny ka en ni kantiere CBA kata mokete kogno kata ka ndalo ne oserumo kama jani 2017 2021 to kapok oyudo manyien to macha ma pod tiyo. Umesani pod wane buo mane wawinjre godo cha lakini bende kane wane wacho December ne wadhi chako ng'anyo
ne jatelo mag weche mag thieth piny ka moluor mama Suzana Nakhumicha noketo piny wacho ni walosuru wabaguru bura mo matin wagoyuru mbeknigi mano mbaka no mano wagoyo mano miyo strike ma Januari nokotimre nikech nitiere mikakati mane waketo mane giseyie ni giserocho ratiro marwa ndigi mane gidhi timonwa to from January niko yago mbaka January nobody rumo around February then gichako implementation but they have not and we have consistently kaka jo thieth shown goodwill kecho kwa ni ko chako the strike bacho ni jogi gi joma heartless giwe jo piny thagore jo piny thoge ng'anyo mar daktari en ng'anyo ma ng'ato nyalo koso ngimane mar ngimane me semiyo gi chance upon chance ko ngiso gini tim gini kaka wasewinjire to gini ko ngini kata sani ko timo no dhi timo ng'anyo kata jo piny bacho ni January nyaka sani ya kata kane gima niloso dongoro wasemiyo given a proposal for the new CBA mano wamiyo gi as early as February mondo gimiwa counter proposal mondo wa debate on it wa come on agreement. They have all refused. You have to see the ni the Ramogi counties 47 one by one. You negotiate for what? The last CBN were bet COG unions to agree on one thing to sign as a group. It makes work very easy. To keep them so no check Woodhogi county one by one make 47 counties. When will you ever finish that debate? Kuka jogi give that ni anjema gi good intention. Magi bire weche mag gomba kagi. Dweche auchiel mokalo. Ne luongo ng'anyo to ka do chieng' mar chako ng'anyo no poko chako ne uchungo ng'anyo machalo kamano. Yes. Gik manu lose kinde ka manu tingo bero lwasi mag tich mago maga iwacho ni medo call rooms opogore ka chel koda ka mago wacho ni salary beno nego beni keto kacha yo machalo nade ka chel koda ka keto interns maromo kacha 800 kama gi winjruok moko manu keto dweche auchiel mokalo en ang'o moduogo opogore to ywak mane manyien ma untiere kodo sani ka koro lieko na yudo chiema kinyo nego beni chake na sesero sibuo kar kanyo uchomo kanyo koro ntie weche mane ka mag interns mane bedo poste mane gisetimo ntie fees mane chulo ne jogo mane somo weche mag masters ne gichulo koro gima nodong' mogik then that basic salary mane CBA mokwongo chano ko ni osara mane oni mede wi kanyo matin mane giyiene mo gitimo no mane ne pogit nen maromo nade nen pesa mane kila daktari ne dhi yudo around 400,000 is around 2.7 billion magi they owe magi owe doctors kata ging'e kata gibe giye mano ni kinde mane koro uchungo ng'anyo mano dwe mar achiel Januari omenda ni nosekonu ni entie koso en singo mano chiwo ne singo ne gichiwo ni ging'eyo ni gi pesa wa ne gidhi manyo keto plans mag chule so we gave them the time because tibane rumke kati mondo ngiso how you are going to pay it and manu winjoro gi nini mane serikal mane nyaka sani tie serikal mag county gi mano mamalo thieth ntiere county serikal mane mano singo no ntiduol mane waloso mane oketo jotelo e labor ministry jogo moa e finance jogo moa e public service jogo moa e ministry gi union ne jobet mowacho ni gi CBA chakado bedo signed ntiere joma no sign e national gi joma no sign e county kujo county bende nitie kanyo COG council of governors bende nitie kanyo nyaka wakili gi mo wang'iyo gigo temo go kwan magajo ni kai to no rocho ratiro maru kendo bocho kada court bende osegiso gini kai no rocho ratiro jogi kendo plans mag chulo gi pesa gi kuse bet agreement mo sign na bochuli pesa makama okinyal jaki yogi lokri almost 6 years later koro mane wach malich mugi koro sani gimano miyo medo wango wania nitiere jo thieth moko mano kata UHC mane Ministry of Health on the condalo COVID mondo konyo weche mag COVID to jogi nochiwo ngimagi mokonyo piny ndalo COVID ma nomigi contracts to kane contract ko ne rumo to yudo ka koro counties moko ne bukre to riembo gi tich to ministries oseoro pesa mose renew this contract to giriembo jogi tich mondo gindik jogi koro to ogagolo daktari mose tiyo kaja mose thagre kod ndalo COVID nudwa riembo tich ata ndiko a new set ma ingi kumigole gigeni daktari en ngama with experience will become better kase tiu kata kisumu kanya masenge jutuo masenge pattern mag tuoche mantie kanya ma jutuo bende gi relationship ni kadhiga kisumu tado daktari makama to next time igolo mai ja kelo moro manyien neno mon namba batu en pesa mani chulo jogi look utiyo kodi tich achiel Cleo
to pesa michula opogre to waneno jutuo maromre one has same risks to ni mi an inferior contract mano bende no miyo union ni hapana, why can't we pay them the same? Tumogi keni, why do you have to renew them on contract? Lakini kiandika permanent do wange mabere ni thieth gi tuo gi tho en gimo chwere ngama ge ngod gino ngama thiedho tuoche bende en tich mochwere. Why do you have to employ daktari on a contract? Which orake en gimo ngama short term mani los na kati dog idhiyo wijo to ka en ngama bobiro teach for the whole time then put him on permanent and pay him. Daktari, in jatelo e KMPDU, in jatelo e riwruok mag jochiw thieth ma pacho kae, kachiel koda ka jatendi jatela kod jokanyo duto mantiere kar kanyo. Nyalo bedo ni KMPDU manentiere higa mar 2017 ne nigi lak mabith kendo mane nyalo kayo sirkal mawinji ywak margi. Kacha waneno ndalo 100 ka Uganda nodhi e ng'anyo. Mago dweche adek, dwe mokwongo mochopo kanyo dwe mar adek akoro noluonga giko mar ng'anyo tarik 15 mano dwe mar adek higa mar 2017. Pogruok mane mantie e kind sirkal no machon mane KMPDU ne dhiro ahinya mondo mi owinje ywak margi. Ng'anyo mano ne piny Kenya konde duto ka ng'anyo tim kuom ndalo moeo 100. Sani ng'anyo chiwo mana notice maromo ndalo 14, sirkal loso kodu uchunge uduogo bang' dweche moko 7 dweche moko 6. En ang'o matimore? KMPDU koso lake monyalo kechogo mondo mi owinj ywak margi nyadichiel mondo mi otiek achiedh nade mag thieth e counties kata e counties mamoko bende e piny Kenya. Gima timore ni nitie different leadership styles. Kata mane piny ka iyudo ka governor moro achiel kipinyo gi the previous governor gin different leadership styles. Koro ka machane nitie mane strike kaka nochiwo strike no ne very easy to go with it. Masani mar sirikal tend dav yeni ka ise give that chance ma dialogue mang iseke to notice to ngato yie luongi moketi ni wago mbaka mose igo bade piny ni kaeta adi loso nu kama yeni nyaka koro idog chien matin ma sirikal bende ko donjo manyien kai ko ka Honorable Susan ngizini I'm working on ati aloso wechegi miauru mona time tidok ne chien but diga magoro ko chope ni ni baskara goodwill ni is being abused. Kejimo kwa dani jopiny bende ko chako ni ni dakteche gi bende onge oruma ma wan go momiyo wasebedo from January up to now. Masani kada ko longo strike. Odani mundu members of the public ni jogi to have been very very patient. Ne jogo sebedo joma muol gise temo winjo sirikal ni e maro chura tino margi. Mane moyo ogni la ni bit mar la podok piny. Chieng mo botimo ng'anyo ma wase amua ni very soon kagi yoko timrete wadhi chako gi these few counties but bang mano ka mago ko bedo sorted out wadhi luongo ng'anyo piny Kenya kai mane poko ne odwaro yudi jo piny dito ni odhi bedo duche makiny koso paro bende lokore no winjo kata Seth Panyako Eros wacho mare ni riwruok mare wuoyo gi sirkal ndalo 14 manuchiwo koro rumo duche makiny tarik 14 dwe mar 7. Then notice no chiwo ndalo 14 okay notice nyaka koro nyaka udhi strike iwinjo a notice mingi jogo ni within these 14 days you should call us luongo amondo achago mbaka tukaka to sene ka 14 days go sechiwo to se luongo mo wacho ni wauru then you have to be mad kata mana ng'anyo no is just to force the employer to come to the table mondo bie mesa huo to ko se yie bile mesa maonge ng'anyo then onge tiende mo iter jo piny in all that pain gelate mar ng'anyo no ka won tijo se yie wuoyo e mane ga mpaka no dhi mbele to ka mpaka no chop onge gikone endless ila mane Raila gini timo gi jo order mane na mpaka makumu chimo kumwae then you have to pull out and do something else. That's the same thing ma KMPDU wacho nika ile na mpaka mathoya imonge kama onge beginning and end to we will not engage in it. We will sit back and tell wabo jo piny ni kai to koro ketro jogo gi serious counties go get serious monogoro kaja pinyo bet ka digeni blame square likero blame the governor mari ni jogi osebet ka mi notice all along and you have never followed it up you know mane momiyo pod wadok chien kata iwawang to wat mirimbo wadoko matin gej wageni kata kwa dhie ng'anyo no to jo piny be mainyore ngeni jogi to gino ko chuno gi gini pod gibo dhie osiptende mag wegi to jo piny mainyore timo bedo gi that patience kidogo but the patience is running out kama no daktari man kodi kai kinde mane ng'anyo ma counties bende ne
ne chakore mag lakteche kendo gino mane wacho daktari ni en nyasaye mar ariyo to nyasaye mar ariyo ni onge rent mochul onge school fee mochul ne nyathinde onge chiemo nyasaye mar ariyo ne thagore mano ne ywak mag lakteche kendo nun kod kar kanyo ywak ma kamagi no chwalo nyaka e counties en ang'o mano timore bang' winjruok nikech mano en thuolo mag kata dweche ariyo mokadho mano pogore kata dweche 6 kata 7 mokadho gino mano timore kinde ka muwuoyo kod county muwinjuru gik mopogore opogore mantie to sani ywak ma untiere godo bende wadhi neno pogruok mantiere KMPDU gwenge mopogore opogore kata lakteche mwadhi neno ka lakteche county ma Kisumu tiyo ma Homa Bay tiyo ma Siaya ogomo ma Homa Bay ogomo kuonde mamoko kama gintiere kacha wadhi neno pogruok machalo nade ponono ka TWAK ma uda bedo go gi piny owacho ogore lwanda last time I went to my wacho ni nyasaye Mario kecho ingo en ne poko chuli osara dweche madhi mana dek ma counties mopogore opogore ni gi serious delays mama yani wacho ni we just sitting out wacho ni unwabete udi in fact wacho ni ok en gomo nena sit out nia ionge fare midhi go tich bede odi ionge chiemo midhi chamo gi nyithindi dhi manyi otongo kamoro ineno to manja ne gi chulo in fact that week and then ich mag strike zibe konyo kech kama manja ne ni ionge pesa to atima mana strike 1 week kende to pesa yudima gi chulo ji masa ni ionge go poma gin go to the other thing ma kelo frustrations and near different counties gi jotend gi timo weche health mopogre kidhi Homa Bay sirikal mokwongo mar aweti kane deal gi health care workers was very bad msara ne leo every month msara ma January ichuli March 1 month in between yedhe ni onge hospital leongo to kama mama wanga kana donjo kacha the first 100 days do no get hospital moji oneno the yao yaka health center moro keto level 3 kamoro dakteche chulo on time you know be how comes sani wanga time to the previous governor no kunyal time you get that and the same can be replayed kinyo doctors mane Kisumu county rasanga ndiko sani we have very serious shortage in Kisumu tip engineer why is it that the first governor Dr. Sanganguma yes the first governor was able to do it on time same thing in Siaya ndalora sanga not agree seriously sani governor agree orengo temo Karombe how come any different governors run health care Kakamega kinyo Kakamega Oparanya serikali para Oparanya doctor was one of the best counties run on health care ndalo Oparanya sani ko Federal Baraza is the worst doctors ichulo kiasi ling beach in a day madness I tell you neno kuna gimawa ngoi kempini there's no standardized way ni ajnia nika daktari wajir Nairobi kata Migori the treatment ain't the same neno wate wajulo suru maromre wate wane Kenya chiel okdibede ni Kirugoya to aiguru gero hospitende indiko ne gi dakteche Mount Kenya ka hospitende ogerma well stocked health care workers ntiere to kidhi ka pinyluo to kila kitu ne dhi nyiewe kiduogi x-ray okethre dhi nyiewo gloves and then shortages how comes ni governors some regions tiyo maber moingo governors moko to kinyo weche devolution gi piny Kaluora ila mondo diga mano gore ne matek ne weche devolution gi mondo konywa to ni tangu no devolution Kalue mwase the biggest road deal wane hospitali wa onge yedhe onge jothieth mpaka ahero ndalo kano ka barua mano ni ahero ni dhi lori na sesonge paponditi kuma Nyakawa hospital tiro kada daktari onge yedhe onge to ni mai kwa devolution manena ilogore ne kelo piny Kaluo daktari imulo kumoro mabende wadani mondo mi wakete TWAK odiochieng' makawuono kata kodoko ni ng'anyo en moro maliekore ni nyalo bedo godo kaporo ni TWAK ni olware Lwanda kindu kod sirkal e kinde mabiro loch gwenge gin mago mano bedo devolved kendo wacho no gole sirkal mamalo kod ne sirkal mapiny kendo chenro mag thieth bende gin achiel kuom migepe mano kawo kendo tere nyaka magi e loch gwenge mapiny koni nyaka sani kama ibete karka bedo waneno chenro moro amora manitie ni chieng' moro gigi malakteche ng'anyo ne odiochieng' makawuono kata odiochieng' makiny kata juma mabiro kinde mabiro kama lakteche nyalo bedo ni ng'anyo ni oyo okwanwa okoromo e osuptende mopogore opogore ni dakteche ng'anyo ni yedhe onge osuptende dakteche ng'anyo ni test mitimo e osuptende okoromo kata onge masinde moromo mag osuptal biro chenro moro amora ma pono nyalo bedo godo e kinde mabiro manyalo wacho ni gigi oyo warangie uru
moloyo ong'eni maber chudo bende onego bed ni chulo yo makare to kata kuketo chudo maru bende ero kose chudo makare nyalo bedo dakteche bende koro gidog ka chinro giwacho ni oyo wan osechulo makare wan koro watimo tima tich ka yath nitie kata ka yath onge wan wantiere kacha watiyo. Ing'eni ka jopiny nyalo wacho rem kata kuyo mag yudo ka gidhi osiptende mag sirikal ibo winjo wach malit mokadho because jopiny thagore leo an nitie jotuo mang'eny kata mana kama tiye Kenyatta ma kata mana Homa Bay system kucho fail biro thieth Kenyatta moja tuo kochopo no wuotho gotieno pok ochiemo tuo ikiani imagine ni chiemo kwanza mi ocham monde hori kichak thiedhe simo kidho jatuo mi chake mi fa mondo go dala because weche mag thieth kod gwenge o fail winjo jopiny bo ng'isi ni sani ka gi jatuo mondo oyud chance mar chango nyaka us nya deri moro lopi moro eko yud thieth private osiptende mag giwegi kech public hospital onge dogo man gi tuoche ma chronic ma kaka sukari pressure gi osipkidhi hospital mag giwegi in gi NHIF lakini onge yedhe kata idhi nyima na nyiew yath kendi bath kendo kamoro sani piny tek maka diponi ng'ata manigi any chronic disease oyudo ni nyaka tigi yedhe mapile mimonyo pile they are in trouble ineno emomiyo wacho ni sirikande mag gwenge nyaka nene jopiny oruma kimpidiu wan wagokogo because jatuo otho e mbele nikech yath ne onge ng'eni wedege ine magiyuakni kae ifatire kuonde moko makata wedege emachak goyi kendo gikawo kamera gigoyi video giyolo niya ne wadhi kia Mama Lucy nokotimnwa kama ne wadhi kia Pumwani nokotimnwa kama gin gikene jemichako blame healthcare waka jathiethni ikeni ng'ani pok nodhi live the whole year ng'ani notiyo the whole night pok onge ng'ama osegole tich ka shift ng'ani pok ochulo tije moko that frustration wan moting'o sigono sema jatuo ywak e mbele ni kama ine mitigo sigono to members wa gonu wasigoni yawa kata koro tamwa kaka beka gitamwa ni baba kai koro yedhe kata mine mabiro konyre kata mana glass magidwak elweti onge kata mana cotton maditigo onge yedhe makota konyo mona remo kikuo mang'e kama miyo se konyre onge kwa hiyo akakte kamano basi loruru department no timuru referral mondi nyaka governor dug bed pinyinia what is his priority kinyo kunyalo bet ni as a governor i priority ni mani ni loso barabara i priority mara ida di pedho mahua chunyi town chalka Europe mani priority nja dhiel moro yo bondo manzo gini jithurwa barabara to berri to barabara ko gernu maonge osiptende bun matio gi barabara do itingo maiti kutero dala iwinjo nyithindo kata ukaw mutere school muketo ECD ang'ongo nyathi ka tuo nyal di school japuonj ka tuo nyal di school everything else comes down to thieth to which mag thieth kaluwa sani odok piny mkata mana simple things mane inyalo thieth chon ngeni chon kata kani ya Kisii to ni yori mana Russia nitinde ni kaluwe matini waduko ji Kisii sani ogero cancer center sani gero medical plaza they have employed doctors in fact sani referral ka wukalu itero Kisii ginango magitimo maber Kisii moko nyal timo kaluwa mane penjo maduong' in koro kaka itelo ne lakteche mantiere karka obedo samoro kod romo kod migepe mag thieth e counties mopogore opogore inyalo bere yo machalo nade magi kuonde ma ji ywago nok mag lakteche nok mag gige thieth nok mag yedhe kod gik mathoth mapod ntiere karka ka oganda wa makaluo pod ywago nitie dispensaries moko mantiere kata gweng' matinde olor dhoke makwaye e kinde mineno ka gik maka magitimore to wan gi yawuot luo papo nditi kata kikalo kichomo kolweny gigo mantiere kacha osiptende di mantiere kar kanyo ponono ma ineno nyaka sani ni nyalo bed kacha ni rang'eny mopogore ma ng'ato koyudo masira mar apaya papo nditi kacha ok ochuno nyaka tere Russia Kisumu ok ochuno nyaka tere kuma chielo mopogore mana kama ntiere kar kanyo pod onya yudo thieth e yo moro madwarore. The first blame moko aketo ne governors wa ni ok gijiwo kendo gikelo teko e weche mag thieth nyabondo nja e chonde jo African Development Bank manegero barabara apaya moger manyien madhi jo Migori ni nogero a serious modern facility kanyo hospital manyien sani mokete gimoko te to ni sani challenge ni onge jo thieth e kanyo to gimo ya blame governors wa en ni jo piny bende poko ochwalo machi tiendegi sije miketo pressure ne MCA ni wachi dispensary manyabola ni onge nasa iye
to MCA ni konyo ka weche tek piny kae to dhi assembly to be ochwako mach niya ordinauru nurses nyabola gi yedhe tibo tim kamano to ja piny olinga ni MCA ko biro liele mobire pesa mogolo to pamone to dhi ok bi konyi MP ko biro mani gonywa tiweka wach gonya ni murumo go gi kanyo. We must get pressure on our political leaders ni weche mag thieth go are very personal to us. Seche malielo timore niya ni ng'ato ne riebo pikipiki ko Apollo piach malo bodi ka ridi to otur to tire pa politiko ngima to ni yathe ma onge mang'ani otho chieng' liel jasiasa kik bi ni biro golo 5,000 liel to go siasa ni Raila wacho kama maandamano kama to wuok odhi owew kama penje ure liend no niya ni Germany otho nikech nitiere shortage nitiere rem hospital ni what are we going to do about it you know and san do sipna moro manja mama ne otho malit mama ni oingra chunyo tieno to the first place manya gitere en private to private ga gidhie dikwayo deposit mondi kigini majato en hospital ma wuon go timo hala unlike public why don't tere to do for free jo akwayo deposit kinegi mind deposit ya kiny saa 6 mchana mawacho olengolewe to gini timore e mier mopogore ka en jido kuyo e yo mokber to mongo ko wa challenge our leaders from the MCA to the MP to the senator ni enango momiyo gwenge moko same allocation mimiyo rute from Nairobi same budget miyo from control of budget ni other counties are able to do better than others. You can't tell me ni sani governor Malek Kipia with no major town around apart from Nanyuki can do better weche mag thieth mwengo kata governor Makisumu, which is the third largest city in Kenya kai. You know, pesa go. What is the priority area mar elected leader? Jo pinya akoro wogoko tum musuoni ka any shortage otimre. School ko rem dong pile watingo boke ka mo atiem kara headmaster. How come ni je hospital longe yath to jo gwengo kyal tingo boke. Igiro dispensary won tender so jamo tender or the kumodhiye udongi building. Nothing inside it. Manor is the biggest challenge as KMPDU. Wangeyo ni zimo kota kwa gogo to kuinjwa. Lakini wawacho ndiye gasigana moni chiemo ne ndiye ko Ramogi kiri mone barabara to hizo kidini ni so dada kadho. Of course kidino kwa sodo. Badanya ni kata kwa kisodo tiwinja. Wabo medo wacho kata ka kwa moto jo mo kata ka become inconvenience wabo medo wacho. Gimoko yo jo piny ni ubende lit mo winjo kakuthagruno ubende wiya ne lit no kiwegi mondo push agenda maka ng'ato ko biro kadwa chung next election to penye ni what is your agenda on healthcare onge sori moko mang'eny maka ni what helps other areas ni ok gingi chama gingi quality mar ng'ato ni ng'ani be ng'ama nigi chuny mar tich to ka korwa koni jojo ni ani an kase yudo chama to kora na beta policies ni wan policy wa Raila Molo Odinga kende. Then beyond that, they won't do anything for us. I can tell you for free. Jo wa makaluo thagre. Namba jo bana naka thieth Kenyatta kai mo ha kaluo either nera moro jo kila ja ode from the way from Katito. A thieth makata be ni thieth team kaluo do thieth mamacha from Kisumu. But you know mobilo Kenyatta kai now 1 month. Because they obilo Kenyatta to do okay team thieth no team kama ko kana thieth nyocha because weche mag thieth makaluo masali koro timre marach kamano ero kamana enya kama ichope karka nyalo bedo ni uromo god jotelogi to mbaka mage ma ugoyo kodgi koso nyalo bedo ni riwruok mar KMPDU bede gi mane counties ukotegno kamano mantiere sirkal mamalo un jogo macho un national koro bende un gi devolved KMPDU e kor gwenge e counties gi to mbaka mane magigoyo nikech ponono une mo winji ko kin daktari Dennis Miskellah o winjo daktari David Atela kama gintiere kar kanyo nyalo bedo ni piny ka onge jogi manyalo dhiro counties wa makaluo kata counties mamoko mondo miyo yude dongruok ma counties mamoko bende osebedo ka yudo koso en mana jomoko nyalo wacho ni en mana koko migoyo mana malo to piny koni jolingti ya gimang'e ni jo tendwa ma counties seche moko bende gitiyo kodwa marach ng'eni dhodi moko kata gwenge moko gi ka branch owacho gimoro kata ka branch oluongo romo kata mbaka jogo biro ma gigo mbaka ma gilos weche to kaluwa koni kata mana wacho Sara Manyo gitamre chulo wani branch wa ma Kisumu kanyo luongo ng'anyo kata poko chul jogi dongen ne gitero jogi e court nyaka kata pesa ma branch ma county deduct mag members ne gichungo
Gino ka gini anti-labor movement. Gino ka ginjo wajo jasigo. Dagi bedi pokitu la doji adek. Ka kwa ipesa na ode city mati High Court. Nyaka counties yani as unions one not on a better weche mag thieth. One kwa go weche mag siasa. We are not interested in a mind governor who is not, who is what. One which mag thieth mo gombe wa pigania. Because the branches or any notice. Just listen to them. That's the biggest challenge. Other areas, anytime a branch or any notice or any meeting, they meet. I need only CBA negotiation committees. Manjo also, my every branch gone back a magi CBA. So most countries will say Romo branches must go back. Kaluo kende karidik barua ngamada chibuku barua beonge. Ijalo nga mago bull na DL. Unigi branches adi epin Kenya. Takata kira ngugwenge wa makaluo enya maka unawada bedo kata kwa wago mbaka iwie. Gen maromo nade ponono ma jo unyalo bedo ni ntire karakacha to kuinjigi kata ginya bedo kata ni ogigo mbaka matota enya gijotelo gimantiere telo ma county. Wantiere gi branches apart pinyikai. Makaluo ilo ni Nyanza branch. Motingo Siaya, totingo Kisumu, totingo Homa Bay, totingo Migori. Those 4 counties. Yeah. Ma daktari lo ni Dr. Steven Nyangondo nga wodi Nyabondo ka leo emotelo ne kanyo. Iwinjo. To ndire Kisii gi Nyamira benie ye kanyo. Yeah. For those 4 counties makaluo gi Nyamira gi Kisii county. Ineno. To kingiyo kaka gitiyo idoka most of the time. Ka giluongo meetings gi. To gamaka da chomitir gi meeting. Gini mondo national or step in ngizo ni jogo sego bargini wando koro wasete momarwa mawanya lote to jogo kwinjwa barupe wasendiko to jogo reply kata barupegi koro luongno uru nganyo at your level mondo we see what to do about it. So my challenge is to the leadership, just not the county, but even county public service board. You don't have to wait for the union itself. County public service board everywhere are hiring. Every county advertise 10 doctors, 20 doctors. To me, I'm yet from 2019. I'm yet to any county Makalu no advertising now we are going to employ. Don't the doctors might transfer work, they retire. They don't even replace them. Sanik Russia indiri medical officers prode gareo. Saniki dongo chiko. Pok gibido replace kamora mora. Obama Children's Hospital Makisumu bado. They don't even have a single medical officer. Not even one. Don't even know hospital manyitino teka took Kisumu County and beyond. Ite dokanyo. What do you expect? Simbe asivama ndire japunyi na moro no puonja kana university. Yande njo gocho na ni why gimoro nja chokre chodo je duonde otere Russia on a Thursday to Sunday kata boko gol chokre ngano digi chokre boko ke duonde e lokrone from Thursday to Sunday. Why? There is a shortage of health workers. We can't get okti kenya ngokti. It is sad, it's terrible. This thing of healthcare ends something very, very personal. En kuyoma jinenoma kaka angama jatelo kama en sipo masate ni angija tuokae kiani pokonewa ndal maromnade to gimajo penyi kiani se midhi hospital mora mitiko it line seche kapoko neni igeni blame daktari ni mo kubitich ikiani shortages majoge nigo that long waiting time mine no siptendegi is because of a serious shortage. Opangini theater ka uono kinyingisini ni you cannot go to theater and emergency moro biro you come next week igeni daktari me thogo ni ngani or disappointer igeni ngani this one theater emuda timo go emergency temuda timo ni go to call elective kota yengo mo pangi. So there are some of things as in as a doctor no ka jatuni ka koro odoka chunyogo re no bio hospital to okoyudo thieth mano dwaro na to biro ngiseni ido ni TB koro yath medda pidho tibini makoro onge giseni koro dhi nyewe de gioko tigendi kanga kata chima moshame maonge go tano gol pesa makanya monyego yadhni no. To yet in the Lake region Kaluka is the heaviest disease burden area. Kaluka jama wani gi heaviest HIV burden kikawo chima HIV go if the health challenge comes on board. Kaluka jama tire gi malaria
burden. Kaluga jama wanegi diarrheal diseases burden. Kaluga jama challenges around nutrition because of that high burden of orphaned children and poor nutrition and poor care. Challenges against which afia Kalua is the heaviest. If there's anything, I keep on saying, if there's one thing Manyaka what team as county government, Elukende, Enyaka improve a which thieth. As in, forget about so many things. That you can economic is on where our people you through go what you take. Makata wana ko marsical to bukwa cage. Hard work mono where we fail, when leaders fail, we're going something like healthcare as a jaguar. I'm challenging today all our leaders. We forget about everything else for a minute. What can you get through? Get also which mag theatre mag public hospital. Can you the private? Me do give you to attend Kalua. You automatic man yoko be mapodoro pesadala. Be the makono ngaronin two to or the public. You can the private. Bendi lora bende itemo doko penyika ngai pesa mada oro numo no jam kaka dala akawa tele thieth koro let us work on that public healthcare system magu jothurwa we thagre yetagro magana ngi thagre go eto mana ngi thogo ngi failed public healthcare system. Bende paro ni governors onge weche gi duto pod gi lenga governors wato nge weche gi emani I repeat again priority ngeni penya edodi moko gi ngado ngeni ko gutiyo matek to go kel yiero to jo piny dhi ng'udhe oko to gini ko roko yojo ni bora ane good picture books mag chama no ni an chama bora ni chama an loyo le chama the rest onge priority na ka yiero biro jowa bora mango bo yiera kendo to mane civic education wate mongiso jo piny ni ng'ato mutiyo marach kadu imina gi chama muhero mar machunga ni wasie mwango ni hapana into bede kando matin monde to ayiero ng'at mong'eyo ni ibende ko biro kae to ng'eni ko tiyo to ibodo oke ko tiyo tibro riembe oko from MCA level up to national level okni pile ni kaka Kaluo wa juluno ne mwachunge na tiro mag demokrasia wacho ni ker ma William Ruto kosono kama mane monyalo ng'anyo ne to ma jotendwa mag gwenge be kosono to ne onyalo ng'anyo negi the same accountability mwaketo ne ker William Ruto is the same accountability be demo at ne counties wa masasa magi timo failure to give me wanganye ne nganye local markets mwajini you cannot come to address us here kapo kitiku hospital njo geto moro mar maternity moger manyien paponditi kaka yuti gere December nyakasani poko yawe poko tiyo tena kanyo jomano chul mano gere no chamo pesa gima jotenda usa dhimodhi wao wamefunga biashara yao hospital go donganyo white elephant okuti to pesa jo pinyo ni yeye mago challenge ma adana challenge go jo pinyo ma anytime I come to this studio I keep on challenge acha mongizo jo pinyo can you uchungu na tirumaru ma in taxes uma jimuchule dikele Nairobi te Nairobi mipoge equally to how ni same tax ni e pinje moko do moko to tiye to go ngiwa moko tiye. What is the challenge around it? Can we challenge all our governors? What have they done? The second term, first term governors, I can be very patient with them, but the second term governors, what have they done? Angomonya la chikago ni not September leach was a lokore katabina Kisumu. Apart from medo floor chair marasha mano kate kiocha. What else have been done? District nothing. There's nothing new. Most of the in Kisumu. See what has happened? Nothing. To Giogero Manga to get a kind of MC, I don't say a huge county assembly, county hall, county what? Yet you pay hospital, same thing. Bond, see the same bond, Manyaka Nini, Pokolokre. Migori has one gynecologist. Dr. Chia can never do Mamini. Yadebo Jabile Shoka Makino and Banais in Wayamokai. Up, that was like 6 months ago. Up now, body going to see Mugijo Mani Kodgueng. Kayoga Daktari and Jaodan. Very, very simple issues. Madam gynecologist, Migori. They don't have to call me. Kanja Governor Ochila Yako to Migori go to Kise or Kunyo Kisima, Migori. For 10 years, what was Obado doing? New hospital level county, hospital level 5. New Gamana P running tap. What nonsense is that? Jutura be good at road deal. Same with Umabe. Mama Wanga Odonjo. There was nothing happening.
Can they from entrance maruma be level 5 kata kingia nothing. You go take side about ni MRI or CM kanja to onge MRI mitimo kanyo with only one gynecologist. Sania ejumama kuro ubiro kidochi kuro lo so weche. Why can't we our leaders work for our people from the word go? Angoma take molij ma kinyal neno ni joge ose jo tura jo ka nyithiwa gi jo tura maka lu tagre. That's a fact. Si ka ina ngeni si momido kana kwa dala jo ngatoka tuo. Any pressure. Ikiania ni go to the Miskellah page ka gimunya no team, tikani yo ngani avenue, kani ikia ichani ina Nairobi lakini headaches ani angi mama na tuwa bana tuwa. Gitengi ngani bila bila Nairobi mari thieth. Cause they cannot just a simple surgery mari eat a drill. Onge kono daktari mati the Kisumu drill no onge go Kisumu kate. Ka ubaba ni kel Kenyatta for a very simple surgery. For just a drill, maka not even cost more than even $1 million shillings. Those are the frustrations. Ma make sometimes as can pidu make noise kokumogo yoni okeni o ahero re ahinya most of the time kokoni okanga baro sara nikech mano mane bashmantie unu wero ro ahinya gima jopiny kale koni obo ng'anyo ne jopiny karango jopiny wugo ko ng'any kendgi do pile ng'anyo mana ng'anyo mokonyo mat 100 days ne mar jopiny kalo jopiny tagore gi fix with mag healthcare osara gi weche mag bero ngima lactation nitie kata keno no migi peka ahinya. Yes, because kichako eweche mag labor isiako gi weche mag members gi kiti ko mag members gi ko kialo wacho weche moko mag oko mato wacho pile ni beyond us gini weche mag yedhe weche mag machines gi jopiny at their own level kana nyalo go advocate for them. But we don't expect jopiny of the street near ni ganyo ne jothieth mondo medo sara. That is we have to do it ourselves. But mago people wacho kendo wangizo gini next time ka weche yo kodhi maber the national strike mo pango mbele kai bodo trade pokwa come with the specifics, but we are planning a national strike bigger than any other strike seen around here. Karabana 100 days cha will be child's play, and we will not negotiate, we will not call it over okwabi lungo okwabi golo nganya no oko ni magombaka from January up to now almost 7 duchabirio nothing. Any meeting ma every week kata sani ka guke studio kai ntie meeting mo luongwe mano gi serikal tena na meeting ma kumochomo gi kumodhie ena mind games too soon obulungu check ma okwabi call it off until we sign the agreement to agreement which jo piny nie yeka to which the be nie yeka beyond just which as a doctor I get my satisfaction. How you more katiyo ka ati hospital maler, hospital mantiere yedhe, hospital mantiere machines. Yani enjoy iwinyo more ka jatuo biro minene mo dhi ogoniro kamano. Next time go do tingo ni rabolo gi avocado. Ogisinja daktari ni konyo ng'ata no chango. To wajwa pile jatuo biro to aka chunyo gore isenia ni mama koro dhi nyiewo yath. Yedhe go bere ko dhi nyiewo. Yedhe onge hospital, yorogie pharmacy mag dakteche gi wegi. In fact, that's a very good point Miskellah. Gocho ni ifa jopiny ko wacho ni wade mo yao pharmacy wa oko kanyo. Ni wade mo yao x-ray gi ultrasound akanyo ndo waoru jikuno. Umiyo gi mar referral wacho ni oyo yath midwaro mar sukari ni waonge kode ka yath ne dio mana oko ka. Ni jopiny wega ni wana go hala gi ngimagi. Mane gi late no seche moko. Ngeni ki inigo hospital kacha tingeni pile yedhe gionge ngado ngisi governor bino launch yedhe gi lori to lori maduong kama to hiye to boxes ariyo mag panadol muketi boxes kugeni wacho ni yedhe no kel kai ukwalo yedhe ni ukipo nisege ni dakteche kwalo yedhe to dheto uso oko au kama nipo kumako jikwegi you can't just be careful mana nyingi jotich ni unegi kwalo yedhe mana gi yao pharmacy oko pharmacy no is just oyayo ko kayo ke shortage eyekai de beniti yedhe hospital jiro ko bioko di yao chemist ne de beniti no hala makelo lal to ohala no timo na profit because yekai oge yedhe to kama yedhe go ousi okwalgi bas diwa umanyi no utaka ni maya atano kelo kae to wayuda ko kakiuse to maka no use no aparo ni kanyo waduogo mondo wakaw penjo no por ka wantiere kode kanyo weche mag yedhe mala koso ne wacho ni koro ka chulo gi serikal jomoko donje chenro mopogore koso gidonje gik machalo nade nyakoro moge joma wantiere kae wadhi nyime kod twak sani ka oromo kanyo saa 4 mar okinyi wakaw yweyo mokwongo ka waduogo
twak pod dhi nyime, ng'anyo mag jochiw thieth, ywak margi en mane? Bende gidhi chungo ng'anyo ma kama? To ka ok gichunge, tiende nang'o? Daktari wacho ka nwuok ka kendo dhi e romo moro. Po nono en romo modhi neno oboke moro kadonjono ka sa 7 weche manyien mag migago ni aya lakteche bende koro ochungo ng'anyo margi monego bed ni chako odiochieng' makiny. Koso oyo. Kete mana kara ka odogo bang' wiye masani. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Ohala gi Mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Imeenda kabisa. Mimi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Adona kwai ni ajoera maruora imondi ketu wenda bare Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star abora uchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Machiegni ya Ramogi jong waseka wiyo masane wapenjre kanyo ni Nyasaye mar ariyo ni bende koro dwa dhi ng'anyo. Oganda chomo kanye ka kinde ma wantiere ka sani watemo mana nono gi achiel kachiel kama intiere karka warwakni machiegni imbe ornwa ote mari jok mane oro ote SMS line menaria deka uchiel nono ma ithulo madaka ka mondo mi wasoma ne ote mantiere karka ka wadhi nyime kod twak. Wayuda ne ote madonjo kacha e Facebook jogo mawachonwa ni yudo wa yo makare. Julius Onyango, Roslyn Ezra Odhiambo, Jasmine Austin erokamana ahinya wacho ni untiere chenro achiel kachiel. Florence Odhiambo bende wacho ni antiere chenro kodwa kachiel kachiel. Erokamana ahinya. Robert Uko ja welding neno waka entiere Mamboleo. Erokamana ahinya. Witi Gedi wacho ni entiere chenro kendo moro kaka daktari bende twak kodwa kachiel kachiel. Alphonse Job wacho ni entiere chenro kodwa achiel kachiel. Wayudo ote mamoko madonjo kanyo mawuok SMS kod mago mag Facebook. Mago ote madonjo kanyo kawuok e Facebook iwacho kanyo ka podi wamanyogi
Olagi Cleophas wacho kanyo ni asedonje TWAK ana apenjo jonyigo wacho ni kani UK texture state wacho ni mosna jatelo no an kod penjo en Texas aya ene penjo kod TWAK orote mari Injinia Zaro Kanyamboko wacho kanyo ni Cleophas wacho ni ng'anyo pod dhi bedo mathoth e regime mar Ruto ni nikech gik ma dhoga wacho ni luoruru ng'ama nyalo wuondo nyaka wasungu ni bilamu ni nitie sibuoche magoya bal wacho ni ero ote madhi mbele wacho ni ng'ano en wacho ni ok dwa yie ni Kenya is broke to kendo oonge ujuzi mano mar medo revenue collections mondo Kenya olos kata yore thieth. Injinia Zaro Kanyamboko mano mar Kariobangi Jamaguje erokamano ahinya kuom ote mari. Kamachielo wan gi Jeff Ogono wacho ni sometimes the process is painful and hard. Wacho kanyo ni wiu kik wil ni Nyasaye nitiere kendo Nyasaye bende oling. Wacho ni is doing something great for you, still we will strike. Erokamano ahinya kuom ote mari loso kanyo ka jochiw thieth. Dennis Abila wacho ni ma ote maor daktari mangi kawi kanyo bang' ka wasetieko ang'e duoke. Ka koro un kendu ema usepogoru e paro kara ere kaka udhi TWAK kod sirkal. Mokwongo onge joma chamo pesa mar sirkal to yulo e tich ka un mibadhi dabal kuomu wacho ni unego jotuo piny maru pile ute uso yien bemagu wacho ni yien bemagu wacho ni wek baru yuak kod TWAK mar sirkal wacho kosetamo uto chiuru nafas ne sirkal mondo ndik jok manyalo tiyo ne jopiny wacho yueyo wacho ni onge tiende mondo mi awuondu kod puoch manono. Mano ote modonjo kar kanyo ang'e duok Dennis Abila ikinde mang' waseduogo kar kanyo. Bro Omondi wacho kanyo ni may all sectors in Ruto's government, maybe all sectors in Ruto's government will be on strike mbele kaka nene ji ochomo ng'anyo te mano kaka brother Omondi no wache. Jack wacho ni oyawre uru an Jack from Ugis wacho ni jogi tugo kendo ofukegi ema gimanyo ka sirkal oluongogi e TWAK to imiyogi gimoro then they call off demonstration, so let them try. Mano ote mar Jack. In gi ote mar Dennis gi mar Jack mangi duogo kanyo maber ahinya. Ote mogik mantiere kar kanyo mano kapok adhi machielo. Vitalis Ochieng wuod game karariyo wacho ni ane chenro kaka pile kan live wacho ni tong wang wacho mar dakteche gi sirkand Ruto onego ng'iye motegno ok ni tiagas mar hinyo godo jopiny magiketo mbele moloyo dwach jopiny gibedie joma winjo rach ahinya ka jotuo chandore. Erokamano. Ote mogik janeno ni oro ote mar SMS ok okono wanyinge kata kamano wacho ni penjna laktar ni en ang'o momiyo giparo ni ginyalo ng'anyo kendgi. Wacho ni madonge pogo healthcare workers ang'o momiyo gikelo chike mana makonyo gi giwegi kaka Health Act, Food Drug Authority Bill gi mamoko. Ikinde mamago nitiere daktari magi joneno maneno achiel kachiel kendo penjo magipenjo kanyo gin gigo manwalose kawe mana kama nochope kar kacha kama kore wacho ni ere uso yedhe lakteche nigi duknigo magi use yedhe magi yedhe osuptende lwasi makare ukedone mana iu kendu uonge japiny kata jama tuocha e chunyu kata e pachu kinde ma udhi kar kanyo. Duoka kanyo penjo ma yudo kar kanyo kata mwadhi nyime. Awinjo ka jopiny wacho ni sometimes ni weche wage gina selfish interest to datem ng'isogi ni charity begins at home. Kije ma weche okethre tichako mana gi dala ni mondi ok anyal wuok kawuono ni koro ni weche wadhi marach tacho ni mekagi kore maketo kando gikaka jatend union members ga giyiera mondo akoga piga ni agimondi gino nyako agora ne gimondi kwa next kasi tiko wechegi that go to the next level.
So even some people are saying ni wapogre ni nurses are separate clinical officers. Any one unions pogre. Union mag akseche, gini union mag nurses, union mag clinical officers, gini unions pogre. To gi te nya gi gore ne members gi mondiko gi moyiero gi. Winjo. Kuka members mag nurses. Ono ga weche mane gi chako gombaka gi. Dine gi maber. So they have all the right mondo gi luong ng'anyo kata gi luong ng'anyo. To the family nurses weche gi maber. Ogala bitri ko antho ko joga moyiera because of ke jomo ko mopogre. Number one. Kolo that fact one union mopogre go is a good thing, but in challenge ni if we had one big union when you chama chiel mwaka you teach tema thieth from jomati laboratory to jomago x-ray to dacteche to nurses gite to bede bori ro kachiel to mano nyalo miyo tich bedo mayot. To mani dwaro mopo interest mopogre just like jopuonj chon nitie nat kende to ka jo secondary odhi yawo kupet mar gi bende akelo misori hotel negi kiny their challenges were unique ne gin gi dwaro mopogre gi jopuonj mag primary mane momiyo pogruok ni to bede and sometimes pogruok nyalo weekend gije ma dakteche odhi strike to nurses tiyo kana nurses odhi strike dakteche tiyo no ka gin o weekend the strike Martin to mano mpaka mwagoyo kata wagi wawegi kaka unions how we can kata kwa ready chiel how we can find common ground which mupogre to anyu akone kai sani weje mag CBA gi or affect dakteche to affect nurses gi clinical officers can we coalesce weche go mwati strike one big strike mori ujite mori total paralysis mori ted chiel 1 week everything is shut down and we get everything and move back to work. Mane paro mane untie go kinde mokalo kata yes. tiere karaka kan wacho unkata gi health union caucus kata yes. Kan biro kanyakla mag yes. Unions kiduto yes. Enango mano timore koso kinde go noyudo ka samoro jagoro maduong' mano mag nurses ponono ne ntiere siasa ahinya mane pok odonjo kuma chielo koni koso duogo mare makoro bedo active e weche mag nurses gi kendo koro chak kelonu achiedh nade enango manyalo wacho biri ro moja dong nwari ure maber ma ginyo kan wari ure ndalo cha neno weche mag osara manoleo maka anba Kisumu nwaromo gi opetu gi jo clinical officers gi branch wa Kisumu mwaloro hospital te no shut down healthcare workers te ma mshahara no chuli within the week. So we have seen this anytime mawari ure kanyakla to weche giloso haraka emo wa mendo go mpaka waneni how far can we work together gise kalberiek gibene ya gimene keto sigu kirumo kiguri uru. So we have to be smarter than them. Then anoka jokbo ne wane mo uso yedhe wane mo gi pharmacies and all that. First of all japuonj ka por ni di puonjo to primary school sirkal ore ni japuonj kanyo onge ngamo tame pidho nyanya itiya ore kamoro to golo to uso chiro winjo onge ngamo tame nyiew pikipiki mokariyo omi ojene mo kor gwen oriembo to kile pesa godhiambo koro ka healthcare workers onyo ni beyond thieth onyalo yawo nyaduka ne moro bathe kanyo matin no med go yuto ne onge makosa emani giko yawo giko bedni ya ni okaw yedhe hospital mo uso and I still repeat ni kan ngato ni give proof mora those pharmacies oyawogi just walk in and inspect kisa inspect to gini yedhe gi don government niko kapani GOK not for sale yes nyike hiyo to magngano titere jela tiwaji ni anwa magngano mwa tuwe dakteja ariyo mano kwalo yedhe kama kombewa to hapo kimako kikwaji ni yedhe mwa yao ni duki mwa yawogi ni we are the problem because the other thing ni without those shops duki bagi yedhe kwa yao gikanyo abo ndiko ni yath athiedhi papo nditi aize dhi nyiew yath ahero buita go chunyi but ka gise ndi yath iwuoko ko yath edho duka kacha you'll appreciate it tido idok dalani. So it's not out of our goodness niko ni eno hala ne moketo mbele mani remo mantiere iye kae ema chuno wa ya utibag yedhe go oko kanyo kamano mane wach mantiere kar kanyo riwruok maga jogo duto mantiere mbaka kachiel koraka mago bende mag wacho ni mag jochiw thieth e kinde magintiere kar kacha ni to gin to koro giwache e yo machalo nade wacho ni chike nitie kanyo ma iloso mondo mi ochop kare kata kamano moko poko yudo kata poko ng'eyo ber gino mantiere kar kanyo oganda wako mono mi umedoro ote mago ka wantiere kae SMS line podo yawe na 3 auchiel nono ka koro mago bende wacho kanyo ni chenro mag thieth
chalo nade e county kama intiere kar kanyo. Ang waringo wadhi e counties waduto makalunya koro Ramogi jwang' e telo mar ariyo mantie sani dakika osekalo kacha 14 tok saa 4 mar okinyi kama wadhi kacha county ma Kisumu warangi county ma Homa Bay, Migori warang kacha matimore county ma Mombasa ne ginto giwache machalo nade kachiel koda ke county no bende mano ma Kisii. Mano bende wadhi bedo kacha ka wanono ni odiochieng'ni ma kawuono. Daktari, osuptende gintiere rang'eny ma opogore bende nitiere paro mar bero kata mar ting'o lwasi mag osuptende gi kama gintiere kacha mago mantiere kor gwenge mondo mi japiny oyude ber mag yudo thieth makare. Warang'ane weche mano chaka kata kod jatend piny Kenya mano osedhi retire mabende osetieko tich mare mano Uhuru Kenyatta, universal health coverage. Nitiere pilot counties manitiere kendo kinde mano chako nyaka sani bende en moro minyalo wacho ni okenge ma osegoyo gin okenge moko makare kata inyalo kete rapim machalo nade? Universal health coverage en nokele mondo ng'ato oyud thieth maber mogik e yo ma bei molwar kabisa. Winjo? To universal health coverage ni wach mar thieth ma ji te nigo ni en gi bedene moko manyaka building block manyaka tigo kaka igere. Namba achiel ni osiptende nyaka ger, jotich nyaka ndiki, yedhe nyaka bedi, to nitie nyaka financing pesa be nyaka bedi manyalo nyiewo gik mitiyo go osiptal ni health financing. Koro weche mag gedo to nitie counties both most of them ogedo, nitie dispensaries moger ka basta, nitie nyaka health promoters medhi ndiki jonyamrerwa gi, to nitie dispensary, nitie health center, nitie nyaka level 4 nyaka county, then now the larger Kenyatta. The only challenge material about it anyway wacho ni the country MTRH Eldoret to ntiere Kenyatta kai. Can we build some 8 more level 6? Watch ni kai Russia to build a national government. Kigeni ko build a national government as a parastatal ntie budget memiyogi like Kenyatta jo mi 21 billion budget ni. More njo mi 15 billion budget. More they run their healthcare with it. And that's the same thing man governor Nyongote mwacho ni can Russia UTRH be mondo kaw gi sirikal kete as a parastatal gimingi that funding directly, because Russia thiedho more than just Kisumu County. Thiedho counties maka look at and beyond karamna outside Western Kenya. Man you cannot spend pesa momiwa matini maka Kisumu County ni mampodo thiedho nyaka jo maoko. So can Russia be under that same thing in Western manyne gi achiel kwa the South Rift ket moro Nakuru, winjo ket moro Ukambani gi Jomeru gi Coast, as in if you build 10 level 6 manyeni ka kot ka idhi county any district kacha manchako county hospital to icho tamre to kidhi a national government idhi yoka UTRH everything is there, they have their own standalone budget ma compete gi weche mako mag sisa na mag barabara. That's one. Two, any case like hospital ko kamano, then you hire indi kujisani wangi almost 4,000 jobless doctors. WHO recommended thieth piny mangimacho ni for every one doctor you two more no get 1,000 elfu achiel to pinyo ma Kenya sani en daktari achiel neno jutuo 17,000. And now pek no iwinje kanye, pek no iwinje chimidhi ipango laini the whole day kidhi thieth e kama pek no iwinje kaka inja tu siche ma idhi that muni surgery tigidhi ni ibi theater 4 months from now kaya kama iwinje pek ma shortage mwinyo no. Then next ni yedhegi, can we get KEMSA Zalina so KEMSA bedo revamped? Can we get a proper system kindiko need to supply KEMSA tiro ni pesa on time and able to pay back KEMSA on time? And finally, any healthcare financing thieth ni teko site kama, how do you sustain it? Ibo chule na dekoro to mano ko NHIF is coming up, you can count ko marwa the different form kakiluonge. The only challenge masani inyoe weche mag healthcare financing ni serikal oko kaw serious weche mag NHIF. Ngech sani yenye ni jajua kali bochulo compulsory kiasi ni beach per month. But how do you enforce it? Epenyo ma Kenya ma over only 20% joje atama lo prario kende. Ejo maniru ni formal employment osera mondi kidu kadui. Mnyana joni as an employer ni pay NHIF 1,500. Jomodo nginjo mana kilo mana NHIF mutu ni
tiene no tour. If the teacher 6,000, to do thief 100,000. It's not sustainable. You go wamanya better way of financing. Ma ask him period olongo ni tax based. Ni pesa moro milungo ni VAT ni ikikete wisukari, ewi mogo, ewi chumbini. But the more Martin those Martin ticket a thief. You get that? That's the only way everybody will contribute to this healthcare financing. Then number two, any pesa mo kilo hospital kama yo dio mo konyeremo linda mamo or to more reimbursement kind 10,000. Pesa no duge hospital manu mama ni konyereni. Pesa ni sani ko chule kilinda mama. To the Gulmore County, essential. To county mama muania, will I take it back to hospital? Kwa sababu wenyewe nego MCS laptop, kwa sababu nego MCS Zanzibar. So nego pesa ni otiko de hospital and yede no tigo and everything. To kudugo mono mende nyeo yedego. So nego yede gibiro to giru mungu the money is not being plowed back. Ikalo ngama uze duka, to kese ozo me ika profit kila kitu. Editi jamote before you know it don't stock the dog pay. That is same challenge I want to go on the healthcare financing. But if we can approach it from that level, then we'll be in a good place. And the same thing we keep on pushing for. We don't need Rome will not build a day. But pole, there are some few gains. If I see Mama cut you home, again we are getting better. Pole, in the long term, maybe in the next election we'll know better. Your people don't can a direct correlation between year Serical Matio, Giyera, Jobago Doggy. Because you need more kids, do you want your health or not? But the sad thing is, Chico, they only blame again, Emma Daktari. No, you could be teach. Oh, of course, again, you might be teach, you might teach, and all those things. Mama, go be still. County government, nigi change, nigi systems of how to correct an error. Discipline. Ndika kitimo. You jatijera mane go yutu ni wane go yutu. Kadire jathi mat inyo yutu. Bendo waja jani kai. Thundire nok moro matin. Kadire nas moro ya yutu ta moko yutu ka jetu ka bilo konyre. Bilio yani kai to wangi nas kido okodwa re gwengni. And you have the right as your pain. The way you chase away your punch mo punch my bed, my school fail. Mo ria mo why you don't a new head teacher. Same thing. Kadire dagere mo mi mo konyu, nas mo konyu. Same thing. Nganyuru dika MC, we don't want this doctor here. Oi nyojowa. Jo mabuka te doctor. Okubi wacho ni jogo donjre gi. No. As Kempidio and kaka Kempidio. Wangi so members of pile ni one will only support you kitimo gimaber. Sijami ko so keriko ratiro mag jutu, we will not defend you. Magana last year ndiye program as we look mo epenyi kaluka mapute mo ponjo thieth. Kada kake gomba kija tu how you talk to patients. Kaki we kija tu okibane watch mi mobile konyere oketiga yan enoka tile kata thieth actually tile pinyo lokre osibele machon mane ito mejia yan ka no rumo tinde because we are not trying to train them on dealing better with patients. Kamano ero kamana inya mano ka wantie kodi chelka intie weche mathoth inya madonyo karkato kata kamano wayuda ne otimo kari adek mago ka gintiere karkanyo. Aneno kanyo ka Jo Juma bende oseikore kanyo yo makare odiochieng' ma kawuono ne en kanyo kod duolo mochung' ne weche go mago mag irrigation wacho kanyo National Irrigation Authority mano ka gintiere county mano ma Migori odiochiegni ma kawuono gidabejo en penjo e yo machalo nade mano kata kirango kanyo ni nitiere ng'anyo kata ma ponono gidabedo kanyo ni gibago odiochieng' ma kawuono jodaka gini ne gwenge manyatike koso nitie kar kanye oyawre Jo Juma mano ka nitiere county ma Migori okinyi ma kawuono chal mar wach en mane Migori kanyo ka muntie uchiewo nade to kaponi nitie ng'anyo en ng'anyo ewi ang'o machiegni. Erokamano clear pieces go mag National Irrigation Authority go mag machuoku kar puro malo akuji irrigation scheme kenyalo mag Miskellah Kanyarwanda mabendi ochopia piece ni mar joka irrigation authority malo
nochaki higa 2011 ka bende en mano mantie lo maromo gana 19 duto. Kata mano nyaka sani lipot mantie go wayango ni mana lo maromo gana 4,500 ema sani osebed ka ipuro, to ahinya pur mar michele ma en mano mar Sagama. Wang'eyo ni irrigation scheme onego bende okawo kuonde mang'eny, gwenge moting'o Kenge, gwenge moting'o Kimai, oting'o Magugu, oting'o Makalda Kanyarwanda, oting'o Kakelo Kakoth. Magi gwenge monego bende chenro mag pur e bwo lo irrigation scheme onego bende chenro mag pur onego bende dhi e nyime. Kata kamano joma bende nyaka sani ochopo pisni mar chwalo ywak margi wacho ni pok gineno ka chenro ni ochopo e gwenge magi wuok mano mar Makalda Kanyarwanda kod ng'oma gi ke irrigation scheme ter ywak mane. Erokamano. Achiel kachiel to ni chak na gi nyingi to wang'e Ramogi Jwang watimo mos. Kata kamano wacho ni weche mag tudruok bende kantiere kar kanyo, mano ka wantiere kanyo kaunti ma Migori ok wanyalo yudo jojo ma eyo makare, wamedo mana luwe ka wanyalo yude kanyo achiel kachiel, kendo ka wan kode kanyo ang' waduog mondo mi wadhi kode nyime. Wacho ni weche mag tudruok bende koro kelo achiedh nade mano kama gintiere kanyo kaunti ma Migori. Wadhi nyime kod twak. Nitiere ote 2-3 moko mantiere kar kanyo, wakawgi ote mag SMS ki mago bende mag Facebook. Kantiere ote ma daktari nyalo duoko okinyi makawno kotere kod ting' margi kachielo koda ka weche mag ng'anyo bende mantiere kar ka. Nyathi Obunga mano ka wantiere kar kanyo, ote mago mag SMS mano wasomgi asoma kata ka gintiere laptop kae mondo wayudgi. Owacho kanyo ni bende unyalo keto paro mano mara loro ute yedhe mondo osiptal obed moromo. Mano penjo mantiere kar kanyo. Obunga no bende koro kar kanyo ni unyalo time e yo machalo nade. Janeno machielo wacho kanyo ni medical officers oketore, wacho ni okanga mamalo ni gine ma ginyalo chiwo thieth kendo gichayo nurses gi clinical officers. Bure kabisa. Medical officers to gin jok mage mago bende ang'e lernwa kar kanyo. Wayudo ote mogik mar Paul mano ka ntiere kar kanyo, wacho ni an Paul kanina Nyuki Barak. Wacho ni an anyalo wacho mana ni doctors ochung' kar tiendgi mondo wacho ni wach gino orum once and for all. Mano wach mantiere kar kanyo. Chaka negi ote ma odonjo kar ka mano mar nyathi Obunga. Gimwacho kar kanyo ni bende unyalo keto paro mar loro ute thieth mondo osiptal obed kod yedhe moromo. Pharmacies and chemists ute miuse thieth mag private gi, those are only free enterprise. Ng'ama timo mano hande just like ng'ama uso nyanya, ng'ama uso pi, ng'ama timo mano hande ogialo ni kuloro to ni yedhe dhi bedo osiptende. Let the government onyanya yedhe gi budget nitiere mag nyiewo yath, yedhe go nyiewa nyiewa, winjo. To yedhe ka tiyo hospital to jopiny bo yudo. To jopiny ka nigi yedhe gi hospital, they will not go outside to buy them. That's a fact. Ni yedhe gi are cheaper, kana yedhe mag hospital they are cheaper. So you are going to have more people nyiepo ka yedhe hospital. But onyalo blame ni kono ke yath onge hospital to ngato timo hande oko. You will be shocked most of these chemists, they are not even near hospitals. Chemists didn't take a petrol station, you have a chemist. You don't believe actually chemists get all of a sudden you have drugs. Let us put the blame and the challenge in the right place. Budget, county assembly also budget. Ask your county assembly, your MCA here. Ni budget more some money. Yes, we go cook a finance bill local in Nairobi. But at the county level, the same budget means more national. County is betimo margi. Can we ask our MCA a budget of my county kai? How much me allocate ne nyo yede? How much me allocate ne ndiko dakteche? How much me allocate ne loso labs and laboratory X-ray? Money me penyo ni karoka dongizo ni X-ray no kethre. Bende budget inti allocation mar repairing that X-ray. Those are the challenges I want to give our people. Number 2, I will report about ni dakteche, medical officers, or chayokiana clinical officers. First of all, thieth, different workers.
medical officer inga modhi osomo weche mag thieth gi e lony mamalo e degree level e university. Then I know medical officers gini mo yie mana kaya mono giteri e theater magi yangi kata magi konyi kida konyiri weche mag nyuol joma mine. Then clinical officers gin jomo dhi e KMTC gin gi somo diploma igni ari adek to okelgi. Most of their trainings gin lony weche mag infectious disease, thiedho malaria, thiedho weche mag kipindupindu, weche mag nyaldiema, weche this infectious disease. Mane lony gi weche mag surgeries gi yengo gi kupuonji ahinya. Then nurses gi joma miyo ji yedhe kata sasa ndiko yath mo chuo sindan o shani ilwokri kaine inpatient. Because yes, once in a while romo we can't always agree on everything. Once in a while the credit to kama to clinical officer ba chumo pogre mano ke sekilo tungni e kindwa. Mara yo any clinical officers yana nyine wa yo be task shifting. Niga county they cannot employ doctors or employ medical officers. Kwa ni jo clinical officers gi ni mono migi permission mag timo yengo. Kwa ng'at ma osomo thieth some 3 years doja ko baro dhano timo yengo mano kama gisomo. Kwa doctor abitene think that's not fair. Oginyal another patient ka wuono ka jaoda dhi konyre. To have an option mar ng'amo somo weche mag bero ng'amo ko somo. Di yer ng'amo do thiedhi. Iwinjo? Kwa mage some of those tungri mabete profession, which is a normal thing in any setup. Imagine different backgrounds, we can't agree on everything. Kamano. Yes. Yakora mo jongo ko yo masane ka duogo twak podhi nyime kete mane Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende mondo ikonya. kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings.
Nyakoro jong waseduogo yweyo bende wasetieko ka koro ne okang' mogik ka wantie kara kane wachungo twak madhi nyime e kaunti ma Migori. Wadhi kaunti ma Migori mondo wawinj ne ywak mar jopur e kaunti ma Migori. Jokma piny machielo omiyo sirikal obiro kod machiegni iko kuma nitie ma ok nyalo wan wawegi, to sirikal matimo nade ema nyalo nyalonwa. Sirikal onego konywa pogi keto iko makare na kaka ipinja makare pod onge, to wawayogi mondo giketnwa chikruok iko makare gikony jopiny, nikech mano omiyo gintiere to wan jopiny wan e jogegi. Sama koro un gi paro mar mondo miu pi ema uywago mondo chope blok mar Miskellah Kanyarwanda, ji osebedo ka ywago weche mag kothe, ikruok mane ma untiere godo ko miu thuolo, nikech ywaro osebedo ni puodho nitie to joma puro tin nikech ywak ni onge kothe gik mamoko. Un gi ikruok mane ka umiu pi Miskellah Kanyarwanda e bwo irrigation scheme ni? Tayare nitie groups mopogore opogore mag pur kendo giikore. Kothe gibiro yudo through groups go kaka idwarore. Nitie ikruok nikech nitie grube mag pur. Mano is the major arrangement mantiere. Nitie ikruok mag jopur mantiere man tayari mondo mi gidong konyruok kuom sirikal. Kamano heringa machielo watieko. Adwa ni wachna ne ywak mane muchwalo e apis mar jo National Irrigation Authority okinyi ma kawuono, dwaro maru en mane? Erokamano, dwaro marwa en pi, mondo wayud pi mondo wane kaka wanyalo chako pur, nikech pi nosebiro to e block 7 gi block 6 to gi block 8 to pok obire. Koro wahinyore wan kaka example, pigno ema nyalo miyo wayud kaka wanyalo chiemo, nikech piny sani osebiro matek maonge kaka wanyalo yudo kaka wanyalo konyore. To apart from mano, wanyalo yudo mana pigno ema mondo wanyalo yudo kaka nyalo pidhogo kata gik matindo tindo mondo giyud kaka ginyalo duogo e ot godhiambo. Example, ka pigno biro mopur kata chiemo machalo kaka mchelego, wanyalo yudo kaka wan bora kaka wanyalo supply gi kwaterogi kuma inyalo dingie. Mano e ywak maduong' ni wadwaro pi mondo wayud kaka wanyalo konyore godo. Loa kuyo irrigation scheme nochakre higa 2011. En higi malo 10 e kukelo ywaku ka. Ndalo modong' gi ang'o mosebedo momiyo pok kendo kelo ywaku mondo miu pi e kar puni ma Miskellah? Nyocha wasabedo kwarito nikech gigi nosapim gi malope nosachiw, wasabedo kwarito mondo mi wayud pi kata mondo wayud achiel ariyo adek kuom sirikal, nikech wan wasagolo gimoro amora mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. To warito mo waneno kotamore, emomiyo wachopo kaka wuono mondo mi wayud kaka inyalo miwa pi mondo wane kaka wanyalo chako pur. Ogik waneno kuwuoyo gi manager mar irrigation scheme. En ang'o mokono ma bende ka otende kod ywak maru mondo ternu pi e gwenge mag Miskellah Kanyarwanda mondo uchak pur? Gimokono wa maduong', okono ni watimo maber kuom chopo ka, kendo weche mwawacho nego wamiye ndalo 3 kende mondo mi okelnwa result maber mwago ka jotelo malo kuro kuom sirikal. Kamano. Kinyalo winjo mano moko kuom jodagwego mag Miskellah Kanyarwanda mabende ne ochopo e apis mar National Irrigation Authority ka ywak margi maduong' en ni gidwaro ni mondo chenro mar kuja irrigation scheme mabende koro onego bed ni timo e lach mar puodho malomo eka 10,009 koro ochop ne gwego mag Miskellah Kanyarwanda. Kaka natemo wacho mokalo en ni irrigation scheme ni mar lower kuja en mano mako gwenge mathoth, ma gwengegi oting'o blocks mathoth. Achiel kuom gi magi wani nyaka sani koro pok chenro ni odhi nyime en block mar 5, block mar 6, blok mar 7 kaachiel kod blok mar 8. Magi dwani mondo chenro ni mar pi makani ochope gwengego mondo gin kaka jodak mabende nosechiwo nyaka lopegi mondo chenro mar pur dhi nyime. Koro migi thuolo mondo koro gichak pur. Kabende nyaka sani wayudo ni to apisas mag National Irrigation Scheme gintie kod paro mane mar chopo dwaro mag oganda mane chenro ni mar pur koro chopo e gwego mag Miskellah Kanyarwanda machiel kuom gwengego mar irrigation scheme ni onego bene chope. Erokamano. No Juma ka iwuok kacha kaunti ma Migori kende bago twak yo makare gi jokanyo ageno ni ywak margi bende biro winji. Wantiere kar kae kod daktari Dennis Miskellah pod odhi nyime kod twak warango kae kama chielo nyakoro moke jwang' wakwayo mondo mi bed kod nyaka giko ni mar sani. Koro bende ang' wakaw thuolo mondo warang counties mamoko ni gin to giwacho nade odiochieng' ma kawuono. Ngeni sa to medo ringo daktari, mana gigo madongo inyalo mana kwano ne nyakwara moke jwang' ni ywak maduong' e twak ma untiere godo gi sirkal maka kochopo kare to wanyaneno ka lakteche donjo e ng'anyo. Gin gik mage madito ma untiere godo, ginyalo bedo mopogore gi mantiere kinde machon kata mantiere sani?
Yes, nitiere ywak ma osebedo over the period. The first one mawacho ni dakteche sani wan gi nok kendo wahinyre tich, long working hours, leave onge because counties pok ondiko jotich, so we want them to employ more, gindik jotich moko kendo mag thieth. Mar ariyo en gin weche mag promotions. A system and public service nika uket ma every year ni kaka kitiyo itimoni appraisal, katiji ber timi promotion. Counties have not been doing the promotions. Kata budget or get budget ma timo neji promotions. That's another thing. Mwana degi dire uche moko mag thieth insurance cover ni as a doctor thieth kenye kwa njo piny lakini inu wenyewe counties okochulo ni NHIF. Ingadi a salary NHIF to some counties or remit uche mag NHIF. So you won't get medical cover. A county like Bomet kwa pokochulo NHIF cover for almost 3 years. Talking about doctors osara ingadi pesani to pesani okuchule NHIF ko yonge cover. Mara dek en weche mag working condition. Wala no abedgi osiptende maler mantie gi yedhe mantie kata kama daktari yalo dhi to UA jemo mo kolu ni cold room. Udhi to beto UA. Mara dek en weche mara ngwene weche mag basic salary mano ujire go ni gidhi medo basic salary mag all doctors ACBA. That money is now 6 years late and due. Mondogi implement what they agreed on. And finally, we want our new CBA. The CBA only collective bargaining agreement. They give them fego jatish gi won't teach. Any jatish gi won't teach to better pay the if they any day ma ungi this problem, obro lose kama. Sasa yama idwaro gini tibo lose kama. To ratino ni be ni mai nyakabedi ma be nyakabedi. As in it's just a document mam mio peace bedo kid employee the employer. And we are pushing right now for them to come on board give you go back we go debate when we get kokwa winjirok bro konyo in the next 4 years again the CBA. It is even as the Serikal document is even beneficial to them. Gini ku gomba kagatu mungu nyirizi jimangata ko the strike umwezi majitiyo jinigi more. That environment wasi mar gombakano is way better than kugombaka to jini strike jo penyere. Unnecessary pressure. Because like the last CBA man was signed, nobody was signed kind of jini 100-day strike. So nembaka no ko rema bera une strike no do get jo penyita grade ubendo gombaka. But now we are telling them that before we go for a strike, can we have that discussion before a strike starts? Aye. Ekinde mane mtire kata ngeno wada the county makisi mondo mwalos kata kod Chris Otieno kantie kata Crispin Otieno iga mara lufaria par kod abirio nganyo ni nitiere ywak maro sara ne nitie mane CBA mar 2017 2021 sani wanti iga mara lufario prario kod adek ywak pod mana maro sara oganda obed gi geno mane ni ponono wangni to kore dhi winju kama no ka ndalo 100 cha emero kata utieke noko winju kwa umar medo sara maidhi winju kata kapok uchako. Yes, nini kisebedo ngat ma jatelo to jabedi ngama chunyo tegno ok nyal chako dao kata chako wuoth ka in gi dao te pach ni kata wadhi lakini ok bi winjwa. Koro our belief any Serikal ma jo Kenya no yiero in place counties and national en Serikal ma jali jo piny ko gitimo kaka wadwaro to wangni kata tino kwa biduogi. Geno members of Asia mobilize onzo gini wangni kata un you know ni kata uruma mawan go kene mwasetimo ne jogi jopinyo ng'eyo ni doctors have been very very patient mawani ng'anyo wadwa timo en ng'anyo ma jopiny wadwa olidwa kapok daktari odhi street motingo boke wala jo pikipiki mine mabet mag ohanda swekaka gini magitelo mbele ka gitingo boke ni jogi nyaka koro mira tino margi daktari moko mira tino mare is a dangerous doctor. Daktari ma thagre is a dangerous doctor. Daktari ma nindo cage emibonyo ni daktari no makiani those blames can give uso yedhe can give you teach and all those because they are a doctor who is struggling. When that time comes kwa yona animal jo opinion chimu yo wacho ni wacha konganyo no ukonyo mstari mbele mu adhika governor kodu mu get pressure ni one wall gi thagro ma daktari ko the strike une musafa at a personal level ngini joka do they have a chance to the hospital magwegi but in ma it depend manani hospital mag Serikal kawa work you will suffer and pay the price and that's why you must join us a calling for which mag healthcare to be streamlined
kamano erokamano kura moge jo wantiere kae kod daktari Dennis Miskellah okono mana kanyo okenge mopogore opogore ma gin bende gitemo rango mondo mi gine ni adieri jogi oyudo ratiro margi. Phoebe wacho ni Nyasaye en wuon weche te, waket mana kata weche ma ng'anyo gi e lwete kendo bed kod geno. Wacho ni mano Phoebe Auma oneno ke Nairobi kae kendo mora ahinya, erokamano ahinya. Wacho ni ok wayud chenro mar Ramogi TV, wakwayo mondo lose signal mano oko gwela kawuok magacha Migori County. Engineers wa osewuok ka ng'wech kendo koro gilose ang' yude chenro mabiro e kinde ma in kanyo. Kata sani kiluwo achiel kachiel ka en mbui mara Facebook yudo kacha Ramogi TV, YouTube wan kacha Ramogi TV, ka kinde gi bende wantie ka achiel kachiel. My DJ Steward awacho penjo niya ni nitiere be inyalo ket mikakati marido conduct mara doctors towards their service delivery. Mai penjo mantiere karka we amede gi penjo machalo kamae. Lakteche kiwacho ni long working hours gi daktari tiyo kuom seche maromo nade ponono nikech nitiere jogo malieko penjo kano penjo e mbui odiochieng' manyoro oganda nigi penjo ni daktari nyalo bedo no biro en Kisumu kawuono kinyo tiyo kamachielo owuok odhi tiyo e osiptande. Daktari nyalo bedo na diere ondike gi hospital ma Kenyatta National Hospital owuok odhi tiyo Jaramogi Oginga Odinga Kisumu, owuok odhi tiyo Lodwa en Homa Bay koduogo kanye ma obede ng'a onego bed ni chule kindegi to bende wanya bedo wan gi dakteche mool kinde ma gibire tich. ACB man was sign ni daktari will tiyo 40 hours in a week. 40 hours in a week and 40 hours in a week ko bed ni daktari tijwa is different from other workers. You know kiti from 8 to 5. Daktari nyalo donje shift magutieno. Nyalo timo call ni kawuono ni idonje tich ni kawuono idhi timo operation ma the day to dhi mo extend nyaka chunyo tieno. Daktari tiyo Saturday, daktari tiyo Sunday, you know. So for us we work on calls. I nyalo timo shifts ariyo kende in a week, 2 days to cover those 40 hours. But beyond that, what do I do with my time? I know a clinic neka mora bede kada dia team hospital moro magwegi dia team e bathe moro amed agoyo tongo. But mano nge makosa because so long as it's a team hours gika to give shortage mag kata ngikruok mag numbers mag healthcare workers kelo ni now ka industry achiel hospital te you work every day ogi chimbo team 40 hours you oginyalo weja tuo matuo ni andu kwa seti ko 40 hours ga kini duogi kini and like ngamobete kata ngamobete desk kamoro ma clerk karan moro Ni nika wono sawa mar loro se romo duogi kiny. Hospital oginyal timo jatuo ni sawa mar loro se chop. So you end up in the long hours. Nurses can leave. You will leave. Pogano they leave for 2 years. To look at with time research actually ja teach more maol will not perform. Ja puonj maol ogial puonjo. Kada mana pilot Maria Mogari ndege kada mana driver Maria Mogari cold. Nyalo kada cause ajali. And sometimes fear healthcare workers they don't become safe doctors. A doctor ma you the whole night podoti go down go kinyi go tieko. That's a safe doctor. And that's why we're asking for those numbers. We must have proper numbers. Nyaka counties the declaration moromo members the right treatment. Is there a way ma era doctor that actually mukutima ber nyalo ngiwe che matim kum? Yes. Ndiye giboni medical council matije en kawo yuak mar jopiny ni kata kane nigi jatuo ni moro tineno ka obedo mismanaged kata mo yudo hinyiro kata motho in gi ratiro mar dhi midhi report a medical council kati jatich daktari kata mabiro tich komer ndika kama yalo dhi report ng'ama mabiro tich koleo ndika kama yalo dhi report. Many our people don't know ni these systems exist. Kata mani dhi e county inyalo dhi midhi e county michiw report ni anto Wangarot Health Center one gi nurse moro ma en jotuo oyanya spare. That alone is enough to kill that change. To ng'e jopiny nyaka bed jomo ng'e ratiro margi. Maratiro ni makanga to oketho ni ratiro ting'e kuma dhi report. But side ni jothiro ko ni they have rights around those issues. To mane mo uno wago mpaka ni mondo as we fight we wago ratiro marwa ka jothieth. To jopiny bende wang'iyo ratiro margi ni kata bende kata ka bende wamsana no to kikobe kikwa ko roch ratiro mag jothieth.
Hai, nyakoro moge juang ote pod mera donjo kar kae, wasome ote machielo madonjo kar kae ni to public health officers to timo ang'o kara mano penjo mantie kar kanyo ang' idwoki oko kono wanyinge SMS line ponere 3 nono wacho ni Cleo an ayie gi daktari Dennis nikech en adier ni sirkal wawacho ni leo kod chudo mar jotich especially wacho ni jopuonj gi lakteche wacho ni koro onge rach ka giyawo pharmacy to penj na daktari ni bende ong'eyo ni pharmacy ma oyaw mang'eny omiyo yath onge osuptendewa ma en jakorumba ong'adi man ka julu oro ote kar kanyo ang' idwoke kar kanyo yawre Ramogi TV ma agai ka ntiere boma ma Kisumu owacho ni an kod amora ni chenro kod daktari Miskellah golo twak mong'ith erokamano ahinya ote mogik masom sani ka to ang' amit daktari modwok moko 2 man ka ote mar 3 man kae wacho ni an karo kan katito wacho ni kama Kenya ogikeni ok inyal bedo kod salary kende to tax be okaw kwota mar salary no ohala oyieni yawo kaka inyalo so long as ni irito tich but dakteche moko be obede kod chuny mar dhano owacho ni moko rango jotuo mana ka lee to in be ok diher ni tuo maki ng'anyo to edhok ma piny owacho winjo kata kod this government magi winjo ote ne ochopo kar kanyo makare duoke penjo mar yawo pharmacy yedhe rume osiptende mane waseduoko duoka ne jakorumba ni makoro bende oro ote ma ing'e ni gimada lero ne jopiny ni shortage mag yedhe osiptal en problem mar KEMSA gi counties ko kawo yedhe e KEMSA to gichul KEMSA then KEMSA with the whole wacho ni kapok uchulo go wicha to kunyal medo yedhe moka ko kikando wuondi ni chemist ma ng'ato yawo ni ontigo yedhe gi nyio suppliers mag chemists are very different gi suppliers mag county hospitals koro onge kamoro ni store moro achiel ma yedhe gi tiere ma jo private gi kodhi okaw yedhe go to ni koro public onge gi yedhe akam ni osiptende mag wegi to yedhe gi ok rume kendo yedhe ntiere osiptende mag wegi gi to mag sirikal kende ma yath rume so don't for any time kikiwet ni sasa ni sama yath onge osiptal mag gweng'u to ni private ya boutique yedhe go no number 2 jo pinya kange ni yedhe miuso e private mimiyoji government hospitals gini yedhe mobedo branded cannot come by government of Kenya not for sale kidhi nyio ya chemist ma oko mar hospital mineno ko ndikini government of Kenya not for sale kaw yadhno ter kata mana ni police station in the police oyiene gi mako ng'at mokwalo yath mar sirikal go report ni na nyio yadhni chemist mino kama taneno ko ndikini GOK not for sale to no usna godo go report it take it kaw it the MCA ni tene ward administrator mari go ipicha kile kata on Facebook report ni yadhni anyio but just blaming ni yedhe go no kwal to kama kwal gi beonge kama igolo gi beonge then it's just wrong to blame healthcare workers based on allegations come on to ngano ni public health officers ok joba chalnade public health officers gin jomo otimo lony mar gengo tuo kika tuo poko chopo nyaka tem genge en obro ng'isi ni ninde net mondo kik yud malaria luk lweti mondo kik yud tuoche mag diep kata mag kolera obro ng'isi ka ko yang dhiang to gidhi to gipimo ringo ni nia then beden dhiang ma healthy gin gichunge weche mag ng'io sanitation pimu modho maler that's the work of a public health officer en ogengo tuo kendo nyaka med jiwo gi gich wayudo ni gengo tuo is way cheaper than thiedho tuo kamano erokamano ahinya paro mag lakteche nitiere kar kae Crispin Otieno bende koro nie county ma Kisii owinja ne pach jogo mantie county ma Kisii ni gin to giwache yo machalo nade odiochieng' ma kawuono ng'anyo mar jochiw thieth mano migeno ni obed ni chako odiochieng' makiny nasesero osechungo margi jomodong' to koro wacho nade chal mar thieth e counties bende chalo nade Crispin Otieno machiegni kendo miwane twak kiwuok e county ma Kisii. awinjo yo makare Cleophas mana kaka wachono antiere e boma ma Kisii kendo adwa ni mondo alos kod moko kuom jopiny mondo gigolane pachgi mokwongo gichak gi
chal mar thieth e kaunti ma Kisii, to ka gisewacho mano bende gin gi gik ma gidwa wacho mang'eny kaluwore kod ng'anyo motimore odiochieng'no mano manyoro. Abro chako ga achiel kuom nyiswa ni iluongi ni ng'a mokwongo, inyiswa ni ti weche mag thieth e kaunti ma Kisii chalo nang'o nyaka seche gi kapok wawuoyo wach mag ng'anyo. Erokamano ahinya Crispin Otieno, an iluonga ni Odiwo George, kan Kisii. Yore mag thieth an gi kad mar NHIF, to kad mar NHIF aneno ka kuo osuptal mar private gimoro amora aneno ka bedo ni sawa. To kaponi noyudo ka nadhiet na to nyathi osuptal private, naneno ka ne gi thiedho nyathi to ok nayudo mabadiliko ne onge. To nagolo nyathino matero referral osuptal maduong' mar serikal. Kana tero nyathino osuptal general hospital, nayudo ka thieth ne en sawa. To gima ne odhiera ma ok nang'eyo ma pod odhiera nyaka sani gi Kisii level 6 ni thieth gimoro amora gigoli mondo mi idhi nyiew oko. To chiemo iyudo ka samoro iyudo ka chiemo kel, to chiemo iyudo ka chiemo rumo. Koro ne chuna nyaka ted chiemo mondo adhi amany chiemo mondo mi ater nyathi. Sawa, lakini yien gimoro amora tikoni mondo mi nyiew oko. Koro kang'e ni to en NHIF garamia kanye to gigi kanye. Haya, kapokore gi weche thieth nyoro ne ng'anyo timore e kaunti ma Kisii, weche chinde chalo nang'o e kaunti ma Kisii? Erokamano ahinya, yore mag ng'anyo nyoro ne ni sawa kabisa. To mokwongo nyoro wang'anyo gi muolo, to lakini polise ma bende nyoro ne o attack jopiny. Kaka nyono wana ka tiyudo ka polise go chako ba tear gas, to ok nyoro nomorowa. Koro emomiyo ne wakwayo serikal mondo mi wang'i uru wachno maber, lakini ng'anyo to ne man sawa. Makata kaponi okete kawuono to waikore ni gi ng'anyo kabisa. Ruto nyaka gwe tao. Asante sana. Haya, kuja tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako kuhusu maandamano ambayo yalishuhudiwa katika mji wa Kisii. Anigilonga ni Stephen Otieno. Kalore gi maandamano manyoro. Ewa andamana gi muolo to askeche no do nyaka motiye. Magi interfere kodwa. Koro polise wetiyo gang'enge yor go raia. Wano kwa kinyo gin bat no gibiro nyaka motiye magi lao wano gi got yaga garage. Gino no komorowa. Koro awuogi jatend piny ma William Ruto. Kwere skeche gi owe go jopiny maonge kosa. Erokamano. Erokamano ahinya, an gi nyinge luonga ni Rico Mondi kata Vivi Mbaya, aka mtetesi mar jong'anyo. Awacho ni sirikal otemane matek mondo oduoknwa bech ngima piny moso moloyo to yono mar mo jogo inyoga ahinya, koro miyo kaka wanyalo wuotho bedo matek. Mar ariyo, obila tiyonwa gi teko ahinya, koro giwewa wang'any gi kwe nekech ngima mar piny oidho makata kaka wanyalo konyore onge. Iyudo ka sani koro chuno ni kata kwanyuol wapuonjo ma nyithindo dhi e mijengo, nikech idhi puonjo nyathi to tich modhi tiyo onge. Koro gino bedo no matek ahinya. An gi nyinga iluonga ni Duncan Mondi Magak. Ago erokamano Ramogi kuom wuotho kae. An adhi wuoyo korka ngima tek kabisa. Sirikal oyud duoknwa bech gik moko piny. Kech kata wayud mana siling 1,000 chalo mana siling 5. Koro wakwayo ni gine kaka ginyalo duoknwa nengo mafuta piny mondo ngima odhi malo, mondo ngima odok piny maber kaka owinjore. Erokamano. Udhi mos Victor Juma. Erokamano gichiwo mos kanyo ne Victor Juma. Mana kaka kiwinjo no Cleophas, mane kaka giloso kaluwore kod weche ma wawuoyo e okinyi ma kawuono. Jopiny medo mana ywak ne sirikal kaluwore kod weche kaka ngima pod tek, kendo gimedo mana kwayo jogo makedo kod obila makedo kod jogo mang'anyo mondo ti e yo ma oluwore kod chik mar kedo gi jogo matimo ng'anyo. Kok kamano Cleophas ang na duokni kendo iri studio mondo idhi nyime mana ka in kod penjo. Erokamano ya Crispin Otieno. To jo Kisii kanyo giwacho mana ni giwuok e weche mag thieth go ng'wech, gidonjo e weche mag ng'anyo. Erokamano ahinya kuom bagono twak kod jogo mantie kanye kaunti ma Kisii. Nyakoro mogi jongo wachopo e giko mar twak okinyi ma kawuono. Amiyo Daktari Dennis Miskellah mondo miwa wach mare mogik. Ote mare ne jogo jokanyo mag KMPDU mantiere kor gwenge mopogore opogore, mantiere buona Nairobi ka, kotene kod weche gi mag ng'anyo. Daktari, tulen mari dakika achiel kende to tieki. Adwoko erokamano kuom kawe studio. Kendo ang'iso members gani
kwa luongo ng'anyo kiny giwuog gibede out of workplace to jopiny wacho ni join wauru weche mag ng'anyogi une mwathagre ni une modwani mondo uyud better healthcare to wadani bende ubed joma can count your political leaders accountable from MCA to MP to governor to senator penj what are they doing on issues of healthcare. That's my challenge. Erokamano. Erokamano Dr. Dennis Miskellah. Thuolo matoko do odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nyakoro magejwang' mane makelo wa e giko mar twak okinyi ma kawuono. Sa osekalo dakika 59 pok wachopo sa 5 kata kamano wasetieko chenro okinyi ma kawuono elo joodwa duto mane okelo chenro no biro ni yo makare. Jogo man kanye galeri Bob waf erokamano ahinya. Jogo mantie kanyo Rosie gi jogi duto man kanyo happy wamor chenro dhi makare. Milka kachel koda jogo duto mantiere kanyo. Bradley erokamano ahinya timo tich makare ahinya ka wan kodi kachel nyaka jo library ka ochopo kar kanyo ka obiro kawo card Nelly erokamano ahinya kuom biro kawe. Anes kachel koda ji te manie kae wacho di John kod Sharon Ong'aw manano gi chenro okinyi ma kawuono. Betty kane digital kar kanyo. Poch gi pak analore gi kanyo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kata kwar mokeo nyaka Sango waromo odiochieng' makiny e chenro mar upiny kod mbako romo oriti masane.